Rewa wuoth kodi nyime oganda jo Kenya mane tulo mag siasa odaro miechgi tok yiero mar higa mar 2017 pod yuago chudo mane piny owacho singonegi. Moko kuom oganda go e alwora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya wacho ni piny owacho osejwang'ogi kaka higni medo sudo. Kaka Joju malero oganda go koro geno lokruok kaluwore kod twak e kindgi gi komiti mawinjo ng'ur to kod ywak mag jopiny. Samariga malu fario koda birio ne okelo lal mar ngima, hinyruok kod lal mar mwandu ne jo Kenya mathoth. Kaluwore kod nonro mag piny owacho, ji ma kwan gi oganda achiel ne owito ngimagi ka mwandu mathoth mag ji giwegi ne okethore. Jomoko ma kwan gi romo gana 650 ne odar e miechegi ka moko lopegi bende ne oyaki. Piny owacho ne osingo konyo joma ne odar e miechegi yudo kuonde machielo mag dak e chenro mane otisi rudi nyumbani mane ochakore dwe mar 5 mar higano mar 2008. Kata kamano, bang' higni 15, oganda go pod guonyo mbala mag tulo mag yiero mane oloko ngimagi higni 15 mokalo. Pod girito chudo koa kuom piny owacho mamalo. Na wito dhano 11, gik moko duto te, ngimana duto te, mine kaka nadhi naduogo ka onge kod gimoro nyaka chiel kawuono. Nyaka chiel kawuono onge gima serikali osemiya. Ningesema kwa serikali ilipe waadhiriwa ili hii kesi iishe na hizi shida zote ziishe. Kwan ji moe oganda 85 mane tulo mag siasa odaro e gwenge mag Nyanza kaachiel kod Imbo mar Kenya pod bando chudo mane serikali osingo chwalonegi. Amoko kaka unenani. An kaka an ngimana en kaka uneno ni angima nikech Nyasaye. Sisi watu wa Nyanza tuliwachwa kama mayatima. Giywak ni pod gidangni e kor gwenge maonge kar dak malong'o. Wan kaka jo Nyanza duto te kata seling kata tunglu pokomewa. Naomba serikali, kama hakika mnajua sisi pia ni wana Kenya, sisi pia tunatoa ushuru, tafadhali angalia eneo ya Nyanza. Tich adek jumani, komiti mar odwar mawinjo ywak ma ochwal kod oganda ne oromo kod moko kuom jogo eko mane tulo mar siasa ne odaro e gwego mag Nyanza kaachiel kod Imbo mar piny Kenya. Komiti ne osingo ruyo chenro mar manyo kony ne jogo matulo ne odaro. Were of concern was compensation to the people who were affected during the 2007 PEF. We will have other stakeholders that will come in. When we have listened to all of them, then we will write a report to Parliament. Then a decision will be raised from there. We'll write a report and a recommendation. Adwa kwayo wajumbe mag wate makaluo ni kuyie to wach ni chieng' mikele od bura to une mukwongo uchak ubede namba 1 mondo mi ukal gini. Kata bed ni gni mathoth osekalo ka gibando chudo margi. Jogi matulo mar siasa mar higa mar 2007 nyaka 2008 ne odaro pod nitiere kod geno ni ywak margi ibiro winji. Joju, Ramogi TV, Migori. E koro mogin wach mosebedi ka iluwo chakre higa mar 2000